Nyakura Mogejwang oyawre kendo machiegni wantiere karka chenro mara mbaka oromo osechakore sani ayanga kendo makoro twak wantiere godo kachiel kachiel warang kani to piny Kenya ringo nade to kawuono wawuok wawerango kone mamoko mayiero maduno ne dhibedo katimore juma manyien chieng' tich ang'wen to sani wadago terubin e counties wa ma Kaluo wan gi yiero madundo ariyo mago matimore e gwenge wa ma Kaluo mano mantiere alwora ma Homa Bay kod Siaya. Homa Bay wan gi kar chung' bura ma Kasipul to nyaka sani wadhi bedo bende kod kamachielo madhi bedo kae ka waluoni kendo warangni makare ne to yiero ma Ugunja dhi timore yo machal nade mano ka wantiere kodi ka achiel kachiel Nyakura Mogejwang mar mondo mi wakoni ni gigi to biro ni yo machal nade kaono Nyakura Mogejwang antiere kae kod welo ma bende osechopo e studio moro bende matudore kodwa achiel kachiel ka tudore kodwa e studio yor mbui kar lony manyasani adhi bedo kodgi kachiel kachiel to sani an ka kod jolar kombe mago mar kuonde chung' od bura ariyo mano ma Ugunja kachiel koda ka ma Kasipul mano wadhi chako godo kachiel kachiel adamiyo thuolo rateng' Kutiende wacho ni wuoyi modongo ahinya bende wuok Kasipul mar mondo mi umoso okinyi ma kaono kuna ni Kasipul to chiewo machal nade Rateng' Kutiende oyawre kendo machiegni. Nyikwara mogi moso uno kweuru mumbo piny madhako ochiew kare wan gi geno ne yiero dhi bedo kare. Erokamano ahinya kendo machiegni e chenro ni mara mbaka oromo kamachielo Nyakura Mogejwang wendo mabende jalar kom od bura mano ma Ugunja en Dr. MJ Okumu mabende ontie kodwa e studio kinyi kae ma kawuono wakili oyawre kendo machiegni. Erokamano ahinya bwana Luoch to gi thuolo ni ana won ta chiew kameja kae to kata kamano chunya mar ariyo Ugunja isewinjo digi chiew nade aseloso secretariat head mara Mr. Steve Nalo kendo wacho ni Ugunja chiew maber kendo jo Ugunja geno noduto bedo kare osebedo my first meeting ma ariyo chakri go kinsane go jogo man koda e kanyakla ma wuothne madhiro montar program beriyo November higani mar by election ma Ugunja constituency an kod geno jodalo an geno no bro bedo maber kendo aonge kod kiawa no pong Nyasaye oserego na mos to koro sani eni wange kabisa ber sawa. Nyakura Mogejwang wendo machielo en jalar kom od bura bende ma Ugunja Lilian Akech odhi bedo kanyo kotudore kodwa achiel kachiel e yor Zoom ka donjo ang'wa yutulo mar chako kode wakili mana kama ichake kar kanyo wuodhni osebedo nade nyaka sani kama uchope karka. Wadwa losi wach matelo tadwa kwayo mondo yie na akwaye gimoro kapod ok wadhi mbele e wuodha matelo madwaro service ne jo Ugenya nene alan kata somo kuom wuodwa marang'ongo kabisa miluongo ni Raila Amolo Odinga. Akwayo mondo I observe a 1 minute silence because wadwa loso about telo to telo ni analan e from rao mababa to nchu aseiki kata ncha dhi alemo ne madhi ko kinde ni wadhi kuro tarik 2 of this month ma November ni ma jo Catholic wacho no the souls month yiena mondo wa observe 1 minute kuro kwa loso kuom telo to wang'e kuma telo ni historia chake. Erokamano ahinya mana kama intie kanyo ka warango kaka wuoth bende osebedo wacho ni osebedo
marabora ne ogana mathoth ahinya kiani rateng osechalo nade mumbo kirango Kasipul ngwech mabende osebedo karka itieke ayanga gi debe juma manyien mano chieng' tich ang'wen. Chutho Kasipul osebedo gi kwe kendo en gima lit ahinya ne wan jok mano chako siasa chon mong'e ni mumbo no chwere nade. Sani en siasa mar pesa gi beti thoth jowa masani nikech ajachung' ma Kasipul to joma chungo thoth gi nyochako siasa higa achiel mokalo kata dweche 3-4 mokalo manyoge donjo siasa mathuwa to chal ka gima thoth gi ok ong'eyo ni Kasipul ni en gima chal nade to kanye en kure to chomo kanye. Omiyo agenda mobiro sani ni ka in gi teko marufuku kata in gi teko ijang'enge to ni mane rekod miteri go e od bura en gima lit ahinya. Bende aneno ni opog ji nitie dhano to nitie dhana ma dhana ni en inyalo bete inyalo chadhe kendo inyalo kete gi thuon nochom kuma jo siasa dwaro maka ok itimo mano ai dhi liro iti kati ng'olung'uti mane chal ma Kasipul sani tension ng'eny dhano nigi luoro watemo jiwo jowa nigi wuog oko gidhi gi go kura. En ang'o milaro Kasipul ka mok laro Gunja? Ang'eni MJ ang' konwa wakili kae ni embe en mana kom mar od bura ne milaro to pok owinje kit kaka igoye Kasipul ponono kata kuonde mamoko mabende lare kombe makoro ochomo yiero madundogi. Kiduong' Oluoch king'iyo chien okombe mar ODM kinde duto Kasipul ema nyokawe kane Raila ochiwo kombe ni wan e mwagocho malo ng'ata mane headquarter mar ODM to gisani chalo ka gima teko no ok ni kare kaka nonego kaka ne ni chien kacha ni waneno ka joma ni oko bire iye kendo temo chapo kwe makende. Jo Kasipul giwegi gin joma nigi kwe to gisani waneno ka joma kelo maundu ahinya gi welo makoro chung' kodwa ji oa kuonde mopogore Nairobi ka inuongo ni moko a Homa Bay, Asego, moko a Kisumo kendo ka gibiro to gideo ni jo mumbo gi jo rachuonyo gin joma chal nade kata giero kwe kod ok giero ngima jowa oko badhogi kata matin kamano. Ang' aduogi kendo ang' ilerna mathoth bende gima ntiere iwacho ni en ang'o ma en at stake sani e yiero mabiro kar kae ne jo Kasipul. Adhi ane Ugunja ugoye yo machal nade nikech iwacho ni Ugunja chal ka gima kampeni tiere umbe un gi joko modonjore kodu kama untiere koso un mana jo kanyo uduto jok mantie kanyo malaro ko mang'eni bithoth. Ugunja mokwongo Dakar adwa nyisi historia mara Ugunja. Nachako bedo go gombo mar chiwo telo ne jo Ugenya in 2002 e NAK to kana watie siku yiero achiel kuom malaro go ni lono the late Archbishop Ondiek Oluoch nyithinde notho 4 accident koro bang' mane to Baba Raila nokwawa mondo wasapote bine wasapote e higa mar 2007 nachaka chung' Ugenya to hapa bene onge kendo nene ODM party mane wan go ma ODM chairman Justice retired Kwach
nowacho no kaka chairman nene koneno ka gik manotimore nomination ne ber bokawo ticket miyo the current governor. And kanyo to koro the baba and committee mare noketa kod owadwa Nyamuri Mwakani. I was in charge mar Siaya kod Kisumu. Participation mara edwaro kom ma Ugenya. 2013 ka koro wanwango devolution obiro Busia Ugenya obedo divided go Ugunja na contest kaka wodu Ugunja mokwongo to duto mago pino se kalo I bridge mami awacho nen sigana mabor ahinya kana kod jo Ugunja to iya podo ko wang kendo mi podo ka ol. Koro sani gima dwa wacho en kanyoro prariyo watumo mbolo nene onwanga koro na yaka na duogo from Dar es Salaam na dhi tumo my final PhD degree so oknan ready monda chung. Koro MPs Masia no kwaya mondo abed chairman mar Azimio Masia bua organize everything bua keto jotelo te a position. Koro kanyoro chopo 2022 bose rumo koro kanyoro lo higa mokalo makoro MP maro Opiyo Wandayi obedo given position mar CS koro by election ochopo. En gima ber kichaneno kan ji kopogre kod an wan ji 10 jochiko biro ochako dwaro komni September mokalo koro wan ji 10 to gima nyalo wacho no Ugunja nyocha nene joma dwaro chung tarik 7 one good parties mopogre jomoko ariyo moko begin independent to ne wawinjore kod luongwa kod the RO ma Ugunja i meeting bonjren gima duong kabisa nu Ugunja ni en marwa duto ng'achiel kuom ibiro yier to wajren gima duong kabisa nyakwa waginene wa campaign kod kwe mamano sebede ahinya Ugunja to kinyal bedon kwen tidu to setetetetete ntie lwedo moro mohero dhao to jo Ugunja rango maber waduto koro kweto ntie Ugunja kendo wan joma chung ne waloso e WhatsApp group kwa bedo e komar the returning officer koro waloso kanyo kantie reports moko matimere marach kalure kod campaign schedule marwa kata kwa neno timbe moko maricho mag mahundu to wawacho our returning officer to rango kinonjire no one report mago bende ka police be wan go i WhatsApp group ka the security team lakini gimaduong kabisa en nyaka chopo kawuono jo Ugunja gin peaceful joma campaign be peacefully kin wan gigeno nuko chopo tel program berio to ng'achiel kuom mbro yiero to Ugunja puro donga Ugunja constituency an kod kwayo kendo geno nwabro maintain mano nyaka chieng tarik program berio November chieng mitume by election. En ang'o ma wacho ni at stake e yiero ma Ugunja masani kimanyo jatelo madhi kawo kara Opiyo Wandayi? Yeah. Giman at stake ma jo Ugunja rango gi gik moko ariyo kende. Mokwongo jo Ugunja dwaro mondo gibed kod jatelo madhi parliament motegno. Mambro dhi timo the functions ma tije mag mbunge. Magin ang'wen. Achiel en jachung' ma jo ombulu ma Ugunja donge. To kisedhi bunge kacha koro en dhano ni magidwa tero ni giwacho ni gidwa tero ng'ama bo tero Ugunja constituency yokang' mamalo mohinge mancha Wandayi en kodocha. In other words, telo motegno, representation motegno. To duty mar ariyo ken ga loso chik. Daki los chik kiling, kilos chik kiloso, I debate gi joman kuro donge. Motegno. To mar adek en ga
nirangon to budget no loso nade. To budget kose los pesa do national government to pesa din county government. To azama kaka jatel bura ko irangon to pesa shilling praboro ga beach modong kuom yachiel budget 85% kako ndike ikatiba ne. Be sirkal mamalo ti kode maber mondo sab kako ndike nilo schedule 4 be timere maber national government jo ugunja dwaro ngama bodhirango to every time a service ma national government timere what about ugunja. Then finally en jatelo ma jo ugunja dwaro en mabro kelo jo ugunja kanyakla achiel to maduong' ahinya en no to ere kaka jo ugunja pachgi bro bedo mondo winji both at county level and at national level. Mane telo motegno mana promise jo ugunja nigi bro mia an gi geno nigi demia. Ero kamana enya rateng jo Kasipul kamise winjo gie o kara jok madhi goni mbulu kara jok madhi goni jok mamoko mantiere jo Kasipul dwarango sani kama gintiere ka ngene ni yero ma mubiro apoya tok jaod bura makanyo bende ne owito ngimane to nitie gik moko mapono nitiere gi geno gi dwaro mag jokanyo mago man Kasipul. Motelo iparo na timo mos ne anyuola mar joka Omondogo gi joka chien mangima ni Kasipul kuom wito mbunge Omondo Were Charles ipenjo mangima to nikech asebede siasa mathurwa kuom higni malo 25 nokwongo yiera kansela chon wan jok manochako kwae Ford Kenya NDP wabede nyaka koro ODM ma pod ane life member ordinary membership ema na aweyo life membership pod antiere namba 18 Raila to ne namba 1 kuom higni 15 mokalo pok waseneno kwe Kasipul. En ikidhi kata liel kama onego bed ni iko yaw kisiki ng'iyo goki ing'ama ng'iyo goke ni to dibed na chwanyo ng'ato kamoro inyalo chan kata ita magoloko omisiki mako iti ni pod entie koso noselere en gima timore ma ok gero ni Kasipul ni kamarach. Kasipul onge kwe, tension ng'eny. Kasipul motelo gidwaro kwe, nigi doge kama nyoo gintiere ma jatelo nyalo riwogi ma gibed gimoro achiel makao jokocha gi jokone maket wang' achiel. Mano ne gin kanye nikech iwacho ni kata bende kane pok by election obiro pod ne kwe onge Kasipul pod ne gik miwacho mar it ng'ato dhi jok moko hinyore kama chal nade chak sani bende mane gima ntiere. Momiyo aluwo ni kuom higni 15 mokalo kwe pok osebede Kasipul. Wan kane watimo siasa mathurwa ne wang'e ni dhok e tung dhano. Kidwa timo kisera to wawa gi ji chiw ajenda ni ihojou mondo mi giyieri. Gisani jok mabiro thoth gi onge ajenda. Gibiro ni gin gi pesa moro makuma gigole bende okang'eyo gicha chalo lo ochalo soil ole chalo ka gima ng'ato nigi yien moro kamipone gino to mineno ni giwao jowa kendo ka gichopo to en miel en wer moro thum moket en bul giyongo to ka yongo rumo to en mine rieduru kone chuo rieduru ka joma tindo rieduru ka mondo ng'isi wat malong'o mochomo yo madiger thurwa onge. Koro mano motelo. Mar ariyo nyaka ne mosenendo Peter Otieno Wede gi Mburi Gere gi Nyanga Yodo remo osebedo representation e od bura
gidwaro ng'ama nyalo chung' negi ma wacho weche machandogi ne aja Kasepol magi weche machando didhire wechegi ne serikal madiere kata serikal mar kaunti mondo winji duonda bende aja Kasepol mane piny ka. Machielo bende en loso chike manyalo loko kit ngima yawa. Kucho wasebedo kuom higni maluwogo wasebedo gi ng'ama iluongo ni Ugo Lengberne. En kodhi od bura thothne inwang'o gi ne liete weekends. Od bura ka ne gifwenyo ne sitting allowance kod iwuoyo kod ok iwuoyo to ang' ichuligo. Bora ni bede kom imedo liete kom. Koro yawa gi osebedo ka dhi choke to malich ahinya matimore kacha to timore nade onge. Emomiyo jomumbo kwaya ni Ratengo Tiende wuog oko. In wang'eyi gi kiti gi nyaloni dhi chung'nwa motegno dhi timnwa representation. Bende wang'iso gi pile ne di kor jomochung' kendo non gundgi kuma wae nikech ji opore apoya. We have no idea. Wakia ne jogo agi kany gi tuch gi kanye geche madongo emwaneno gi milimili mag oko. Serikal mane sani nyo beto ketowa gi kech. Omiyo kama waneno kigonye kama yuke jamna mane kama thoth ji luwo. Momiyo pod wadhi bedo gi dok chien ka ok wayiero yo makare ka ok oyiero Ratengo Tiende. Erokamano ahinya. Ng'eni pod watemo penjo kani to yiero makare ni tiende nang'o. Mano koting'o nyaka duol mochung' ne tayo yiero pacho kae mano IEBC geno mantiere kode kata kuchomo yiero mabiro kar ka duogo ire kanyo mondo mi warange. Sani adhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Siaya tura kod Lilian Akech. Lilian, oyawre Siaya uchweyo machal nade okinyi ma kawuono kiwinja watu wakakotenre kod ikruok ne yiero madundo nyaka sani ochal nade ng'wech osebedo nade korka kori. Erokamano Cleophas. Akia kata uwinja? Wawinji Lilian, wawinji. Okay. Aya, sani anya wacho ni campaign kumwase chopo ni wan maber pok awinjo gimoro amora mosetimore marach ahinya manyalo wacho ni campaign liet kaka mar Kasipul. Niwach gunism kata yore moko maricho. So far anyalo wacho ni wan maber. Anani koro wadhi koro kuma liet nikech wanya wacho ni wane last minute touches ma pesha dhi kaigo. Kamano. Erokamano ahinya. Ka oyudi makare bende kama intiere campaign mosebedo ka idhiro kata ka itayo korka kori kaka nyadendi osechalo ni nade kirakori kod jochung'. Wantie ka kod achiel kuom jogo mabende chung' godo Dr. MJ Okumu wakili kinji mamoko ma pod intiere godo karka osechalo nade korka kori. Anya wacho ni kaka ng'ama miyo gimanya wacho ahinya koka campaign en mana ginene yudhe. Ing'eni yudhe ong'ega ni nyaka gonygi. Mane gima nyalo wacho ahinya ni ase experience ma kuma nanene a bit challenge nen chieng' mana dhi Ugunja town. To kanyo it's a hot spot ma kuma yudhe ong'ega ni kanyo ka jasiasa ochung' nyaka gol gimoro. Koro kanyo na dhi to na at least na yudo chance ma wuoyo but sama na kora wuok to ing'eya nyaka yudhe kwa gimoro ni nyaka gonygi mheshimiwa nade. Openji kanyo. Challenge mantie onge challenges ahinya but en mana mar gonyo no which en anya wacho ni gima josiasa oseketo ga ni ni gigonyo joma yudhe koro ging'iyo kamano ni nyaka gonygi. Okay, ya wacho kanyo ni jamna oduogo penji kanyo ni iwewa nade. Daktari adanya rwake to kendo wakili achiel kachiel en wach mar iwacho ni campaign financing kata chwalo kaka itayo campaign e yore mopogore opogore ywak nitiere konde te winjo kata Lilian bende wacho kata wawinje kuom Ratengo Tiende ka ni nitie jok mobiro gi geche matiende gi dongo mipenjo ni jogi to akanye
gigi jamna yuko e kiwango mopogore opogore kama gintiere. Iwacho ni yien man gi jamna mang'eny bende kiyudo kama oyuke idhi kawe kose dhi weye. Jopiny penjo ni iwewa nade. Chieng' mane wawe siasa mar iwewa nade, wadhi adhiya kaka ne wabiro koso wadok dala nade. E gini mar tiekri koda chuth nikech akia ni mbele dhi chalo nade, mbele pek, jomoko wacho mbele rach. Tiekri koda sani mondo ane kama dhiye. Weche mag omenda e kampen gi kama wantiere, dipo ni kae e kamoro ma oganda wak dwa rango matut ni wayudo jotelo machal nade. Mokwongo Campaign Finance Act nosekal go parliament gima odong' en regulations. To wabunge mosebedo mbele kanyo poko yie timo the right thing. And many times awacho ga ni gitimo kamano because of selfish interest. Ndalo mane kuranti in the 80s and 90s up to 2007 nene jitimo joint campaigns. Jumuchung teka kawana mwenye sana japar nyocha kwayo gini ya otumru joint campaigns negi tamore joint campaigns umiyo jopiny nwango winjo dondu to bro kawachan onyongo wagwach donge ngacha nyalo donge kata mana kaka America pod gitiyo kod these gadgets ge to jipi kuloso tumo campaign la decade to ja gadget forum mag WhatsApp whatever group ge ngato se make decision 25% wadhi gocho ngane but one gageno kakwa dhimbele ni mos jopiny bro konwango the right leaders but mono gi civic education which no the quality of the leadership manachiel ario adek wach mar pesa kaka mheshimiwa Makasipolo wacho no ugunja bentie kenentie kata nyocha be waneno ko gol pesa kacha million karibu million $20 nyocha gol last Saturday. You watch no nen mago mag women empowerment is not true. Tukabe aja ugonja. The same day peso chako kamangen. Nipenyo women no yodo. Women no konwango moko be no misiling el fare are moko be ngol fachela chela. To jo ugunja jiadi. Jo ugunja to gin 60,000 voters. Kipoko gi million $20. Then anyiso gen kaur million kila mtu million karibu parga boro 18,000. Ko miel fario nyusigina parga buchiel modong jan kure lakini wach ma pesa to nyaka bedie campaign because kiringo kumtoka ni moko musak jiboge haya donge joma konyi gi bende joma kunya kucham lunch koro pesa nyaka ti to gima duong mi penjen to joma kwacho ni jamna kanye ma jago ombulu walemo paro bolo mopogre nikech ing'e maber ma wuod ng'ane ni nyocha en ga basa kata puonjo ka kata tumo biashara makama salary ne kata nchutiga salary maren siling 80,000 kata 60 to biro every week spend million achiel mano ngama is a thief and ana won nganya sawa hera I run my company for 25 years to unlimited kod pesa manyalo tigo e campaign alemo ga mondo bed all candidates nyogo bed kod fuel mondo reach the voter because reach the voter to sell gimodo adhi timo for example yeru matari program biro November ne mbunge dhi bedo less than 24 months mbunge dhi bedo one budget only ntie mana so much bangaro nyalo timo kuro penjiri ne nika mbunge chamo say shilling 1,800 or say 1 million or the chamo million $18 in the whole period to jomoko wacho mondi bi ka ombulu ka binwang nyaki spend million per dick. How can you spend 30 million mondi they ka inwang salary mar 12 million or 18 million aparo no the vote na gorang ngama wacho ni adier e wach mar telo kaka mbunge negoti mara reo masinso jo gunja ne tenda bo bedo telo motegno my first thing and the first ndalo piera uchiel ndalo prochiko first 3 months abo bedo kod MJ's day in each ward
madhi mondo jopiny onyisa kaka gidwaro mondo gilos gichiw paro e affairs ma affect gi kaka mbunge margi tabro dhi mbele mondo represent gi kase involve them in the affairs of MJ's days. Money is gima pok otimore. And I say in my manifesto, by the way, I'm the first politician in Sia Manuchu a manifesto, my green book, long green book in 2002. The first manifesto. Nothing negative from me. In fact, CDF was my idea. Now achonuko yera mbunge ma Ugenya, Aborongo, Ugenya Constituency Development Fund, Mondo Alungo Siepnag Networks, Mondo team things my national government. It is on record and it a green book. I'm the first politician Masaya to give a manifesto in 2002. The rest just following me. Eme wacho an ka jogunja kwa mondo gimi akejadwa migi telo motegno to mopogre mosebeti for this years. To gik mabecho gite madebed ni tiere kendo timre. En gik maparo mabecho giduto ma jotelo ntiere godo. En ang'o miyo jotelo man gi paro maleo maka magi ok chopi kata ok yud thuolo mano mar donjo telo. Kochako gi tuo tu kamise wache yes. Ka en idho kanyo kodhi mana malo yes. Waseneno Ugunja kata kuonde mamoko yes. Wanene Kasipul wanene yes. Kisumu West yes. Kama giere kata duond buche mamoko mopogore kata gi duond bura ma dominant e region machalo kamano yes. Gigi timre en ang'o miyo samoro paro maleo jowa nigi affinity kata iwacho ni bedo mabor go ahinya mok da yuayo machiegni dopo ni en japiny kose en ng'ama timo kisera mar ombulu. Adwa doken kabodo wadwa ne koloso ndala renia. Go experience masebedo go Siaya e Ugenya kata Kenya. Adwa dwoko ndala renia. Mokwongo gin weg party. Mano is a tab maduong' kabisa. Waseneno ka weg party okudwa joma nyalo bedo kod paro ma pogono pogre kodgi. To mar ariyo jopiny bende nyaka ose contribute to an gi geno no gimo be nyaka chake an ko mia nafas jo Ugunja aboloso kodgi mondo ging'e no yo mayo to ka pacha no gwinjo maber to Ugunja will not be the same again because I want to know the right thing. Mane chal mar wach kendo kama entiere rateng' antiere iri gima timore alwora iwacho ni kisera mar ombulu adongi thuolo ma dakika boro kata ka oyweyo kapok wakaw oyweyo ni kisera mar ombulu iwacho ni en kisera ok en lweny bende ntiere geno ni duol madhi tayo yiero mar IBC ma dundo masani oseikou kaka jochung' bende mawuok Kasipul kuom ranyisi mar kawo telo mokwongo machielo bende mar rito chike moketi e kinde gi mag campaign kapok olore juma manyien. Mano penjo maber. Kang'iye chal ne IBC onge lake kata onge koke. IBC masane. PR ng'eny nikech giseluongo buche mathoth ahinya nyaka Kasipul kanyo. Mosetimore mang'eny nitie mapok olande. Thoe manyo olande. To geche mitoya toya dhano mipado ojala ni kalo kuom ji kuonde moko nitie ma moket ni zones ma ok onego dhie chalo Afghanistan maka ionge teko to ok idonje mane chal manitie wasemiyogi report gi gintiere go gin gi barupe wa ma wasendiko negi. To ka kitimo mano to iluongo e bura kendo yalo mune ka gima taya dhi neno nyime kacha to mano ok timre ti ok adhi e buchego jo mung'eyo to ng'ere tengo tiende ti ok dhi e buchego nikech asebedo e siasa kama ikowi gi pi bende ing'e ni mba ikowa gi pi and gimomiyo wacho ma nikech interest manie Kasipul kata manie Ugenya ahinya e luo masani gi Kenya eni chama machalo manyo ni kanyo
ok diher mondo mi giwit kom magintiere go gi gimomiyo ni yie mane jaluo nigo kodgi dhi rumo kapo ne giwito gini kom ma Kasipul to jaluo dhi balo kendo dhi bedo gi thuolo ni ODM rumo. Diponi mane kama e penyo ma piny mokwongo cha ni nang'o mar stake siro party dongruok ne japiny koso mana neno ni legacy ma ng'ama chielo dhi nyime. Koro mane koka kore duoke sani penjo mar ang'wen montiego kar ka. Gima gi protest kanyo en ni kik yomb duond bura machielo mana achiel kuom jogo. Kamano. To bende nitie joma samoro dwaro kata ker ma piny mong'e ni kura no nyaka kane agula achiel adeta achiel maka adeta no odhi gore pi to dipo ka oganda luo kere idwa ni jaluo bede adeta achiel ma ibiro kawe kaka eno tidhi kode nyaka 2027 ma bende nitie. Omiyo interest ok en mar Kasipul kende emomiyo nyaka ang' kawe gi yore te manyalore. Nyocha neno ka Wuol Mama ochung' kigo jomoko betore kendo gore gi garunge tinene picha ne Wuol Mama bedo mana bath gigo gambaka. Nyocha ni machiegni sama nyo igo arambe moro kanyo maratipo arambe gi tinde ka gibiro machien kacha to ne ok dewa wajo Kasipul wakone wajo mane piny wajo chan jachan guonyore gi pado jo Kasipul agombo na par negi ni inibed misumba jamoko ka ok ikaw kori ni jo Kasipul nyaka yier jalo ma ok jamaundu jalo manyalo kelo kwe e sane we joma kelo lweny joma kelo tuloge giyiere kuom ji apar mochungi jalo achiel ma rekod ne ong'ere makata ka ok en ratengo tiende to bede jalo ma ging'eyo ni nigo teku mar rewo wiye mag jo Kasipul ema mondo miwa ok ng'ama nigi pesa mokelo pesa kata mokelo lweny e Kasipul. Kamano daktari kapok adhir Lilian sani kapok akaw yue. Mana kuma mheshimiwa wacho no ado wacho mani mokwongo an ase go maila chiel ariyo adek na ba ok nadwa kom ma Ugunja koso kamano ta bende an gu vote ma Ugunja donge gima wachore Ugunja en niya na chiel kuomwa ochung' no gudho kisungu no continuity kata telo manyocha nitie jo Ugunja ywak ni yawa to kwewa mondo wayier ng'ama wadwaro to ji osiok japar ng'ama otamogi abiro kanyo mane momiyo gidhi kuodo wi ng'ato nikech giwacho nuwan ok siemnwa ging'e kata ng'ama osesiem nigono ng'e kabisa omiyo mana kaka mheshimiwa ma Kasipul wacho kani ema jo Ugunja be osewacho ni gin gidhi yiero ng'ama gidhi yiero kaka katiba dwaro. Katiba wacho ni nyalo yieri kichung' independent party. To gima duong' ma jo Ugunja dwaro en mana gima chako wacho no ng'ama dhi miyogi telo motegno to ng'atni nyaka bed nyar Ugunja kata odu Ugunja ma ok wendo modak Ugunja. Mane gima jo Ugunja to ging'e maler kabisa na buyi wacho no MJ wan to kusiemonwa anto naseok asetiyo to pod adhi nyime aungo lwedo paro makata jo Kasipul be wacho mane ma jo Ugunja be wacho orang jo Ugunja akwayogi ni giyier ng'ama giseneno kite e weche mag telo e weche mag tiyo kodgi mondo gidhi nyime.
Erokamano ahinya kapok awuok Nyaugunya mantiere debe kae Lilian Akinyi. Kendo kama irange achiel kachiel akech mana kama wantie kodi kentie ka yendi sebede riwruoge mopogore opogore machon ka nabedo kodi e studio ka achiel kachiel nitiere Warembo na Baba gik mathoth ahinya mantiere kaka pok aka oyweyo. Lilian, bende paro ni jotelo machunge ma samoro miyo jopiny pressure matero gi kata kama chielo mopogore gi dwaro mantiere e ground, nikech kae wacho ni japiny nitiere gi teko mar yiero to nitiere jotelo mabende tiyo gi wach mijo ka Dr. MJ Okumu ka mano mar siemo ni bende paro ni en gino madhi miyo oganda direction makare monego bed ni giluwo kosen moro ma pod lalo oganda to dhibedo gigni mamoko bende kimanyo telo makare to kyudi. Okay, erokamano Cleophas. Anya wacho ni siasa dhi kalokre. Chon ninyalo siemnwa to ji yiero ng'ama mosiemno. Sani to gisani jopiny ong'eyo gima ber gi gima rach. E ground kae mana kaka MJ wachono, jopiny mawuok Ugunja owacho ni gidag wach moro ni siemo nigino. Nikech ging'eyo gima ber to gi gima rach. Ging'eyo pogo gima ber gi gima rach. Koro wach mar anyo ka jopiny luonge ni asiema gi luth. Gidag ni ok wang' ni ok siem ni gidag. Ging'eyo gima gidwaro to gidwaro ng'ama sera ne ber, ma manifesto ne ng'iyo chandruok ma gin go ei ground kae. Makoro kato bed mana ne jatelo mane ma wang' ni dwa siemo negi gisekwer ni gin ok gidwar mondo siem ni gidwaro ng'ama nyalo kelo maendeleo e piny mar Ugunja. Koro kaka asebedo ka wuotho asebedo ka awinjo gima jopiny dwaro. Jopiny dwaro ng'ama nyalo kelo dongruok. Ng'ama nyalo kelo dongruok. Number 1, gidwaro wach mar basari nikech ng'ama nen kanyo motelo ni CDF nok miji basari e yo moriere. Basari ni miyo ji e ng'eruok. Koro kaka asebedo ka awuotho an gimo kwongo mana kwonga timo e ground nen awinjo ji ni ang'o ma gidwaro, ang'o shidas mage magikale. To number 1 first priority mane giywaga ahinya to ginyisa ni jatelo wach mar basari ni chando ahinya nikech wase apply wach basari no tok miwa wach basari no imiyo ji e ng'eruok. But that was my number 1 priority. Makadonjo kacha tadwan mondo arie wach basari ni mondo bed gi mimiyo nyithindo manidi kaka ng'ama miyo to gi ng'ama orphan. An total orphan mana wito jonyuolna e higa achiel, span mar 1 month, September to October. Alalo baba September, alalo mama October, same year. Kuro ang'eyo lit mar jomanyuol winjo ni gin gi pek moro e wach mar chulo school fees to ka gitemo e yore mar bursaries ni tituono gi ni imiyo ji e ng'eruok. Ma wach moro mar ng'ama isiemo nigi no ema ne ochung'e wach bursary ni tema pod dwa dhi mbele ni dwa continue gi kuma noweyo. Osebedo kanyo for 13 years to pod dwa dhi mbele kanyo to 13 years ni jopiny ne ywakne kata sani pod ywakne. Koro namba 2 wach moro mar jopur mar wach fertilizer. Adwa ng'iyo ni ginyisa ni koni gidwa pur gin Ugunja gin jomopur ong'eyo pur to gidwa kaka nyalo konyo gi wach mar fertilizer to gi kodhi. To maga achiel kuom manifesto madwa timo nigi makadonjo. Koro ineno ka e yore mar yiero ng'ato wang' nyoko jopiny wacho ni gidwaro ng'ama nyalo tiyo negi to tegemea gi seras ma ng'ato dhi uso negi. Kaka ng'ama miyo an achung' motegno ni adhi uso negi seras mabeyo madhi konyo gi ka giyiera. To wach mar asiema gi luth no to Ugunja odagi. Mano gidagi ba giumo gi piny. Erokamano ahinya Lilian. Ang' aduogo iri mondo apenji kanyo ni to be in gi yie gi IEBC masani nitiere kae matiyo ni koso chal nade. Saa 4 ka oseromo nyakoro mjonda okal dakika 4 adana kawiyo masani kaduogo pod antiere ka kod wenda rateng' kotiende MJ Dr. MJ Okumu wakili kachel koda Lilian Akech wakawiyweni kaduogo or ote ma intiere godo kwayo ma intiere godo to aduogo kamano masom gi ne welo duto mantie kod studio okinyi ma kawuono kik idhi mabor.
winjo kika winj kucha kuluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka. Sidema amejama kashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Oni! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Tony! Kaele! Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalere te ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gi mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. This festive season, give the gift of love and unwrap moments that time can't erase. Because laughter shared under island skies becomes the memory you'll carry forever. From just $1,908 per person sharing, enjoy 4 magical nights in Mauritius. Candlelit dinners under the stars, ocean breeze that whisper togetherness,
and days filled with color, calm, and connection. Celebrate the season with love, gratitude, and wonder. View Travel, moments that matter, memories that last. Nyakora moge juang machini kendo wantiere karaka chenro seduogo e yamo kendo wantiere achiel kachiel e mbui waduto te mag Ramogi TV mano Facebook wantiere live kacha YouTube wantiere live kod konde duto mago mag tudruok go kama yudo achiel kachiel okinyi ni makawuono watemo rango kani to ji ochung' e yo machal nade mano kirango weche mag yiero madundo mabende biro juma manyien. Nyakora moge juang mana kama wantiere kodi karaka kimedo ndiko nwatimiwa paro mopogore opogore mabende wantiere godo nyaka sani wamedo rango ni piny Kenya to ringo ni nade mano kama wantiere kodi achiel kachiel dak leote moko kagi ari adeka kato bang'e aduogi e twak kae. Aya Savelo chieng' wacho ne rateng' an asedonjo ka kendo ariti kendo mondo awinji ane achiel kachiel erokamano ahinya. Lineta Kinyi wacho ni asedonjo e chenro kendo ane twak. Wilfred Mbao wacho ni oyawre Cleophas Musna jotelo ministry okanyo ayie kodgi ano Pio Mbao wuon Nyakach Kandaria siasa makasipul to rach omiyo jotelo mag dun buche owe jopiny oyier joma beyo manyalo tiyo ne jopiny. Erokamano kuom paro Wilfred. Bishop Okoth Okoyo wuon Nyasaga wacho ni wuon Nyasaga ore Degmo wacho ni mosna MJ okumu mano nerana Liliana Kech Nyasaga ore Degmo bende ndiere karakaja kete men dhok mawacho uguja kocha koso ore Degmo ni kumo. Ore Degmo is a clan name. One Joe Holo. So Holo Kanyano give four families. When actually Ugunja 65% of the people. Tokuro one of the Nyas Kasaga Gipakore. Nyako Mugugu Pakran Ore Degmo. Kadichon Wangotokwe. Ore Degmo. My name is Bishop Okothoko. Weche madongo, weche mabecho. Aina Bishop Okothoko we saga erokamana yenye kumote mari. Ntiere Mark Akumu Junior wacho kani asedonjo kantiere Kirindo Kasgunga Mbita Jokasipul Kaber onego bed kod peaceful election nikech Kasipul osebedo kod siasa marach mano mar lweny kabisa jo siasa ma Kasipul nyaka ng'eni loch nitie to jite bende ok nyalier. Erokamano kuom paro makamano. Ote machielo mara Odhis ma Jakogelo wacho mal Kogelo Pap Oriang Twist kanyo entiere twake. Erokamano Wycliffe Ogutu asedonjo kantiere gi komba kae wacho ni onge ringo mitna duane twaka winjo asedonjo Myron Trimas Odhiambo ene twaka. Ruth natiyo chieng' ni giote kae adana som kae to bang'e ami welo ministry oka thuolo gik matimore Kasipul richo kendo kelo wich kuot ne oganda Luo. Magi gik ma ok onego timre piny manigi lony. Aparo ni yo mane Ong'ondo othogodo ok ne ber nyalo kelo wacho ni mapache wacho nyalo kelo kisran koro gimed right mare mar chung to dhao ginek oken gima kare chal mangima oganda ok lich ne josiasa. I believe ni tiere ng'ama is behind all those evils matimore Kasipul. I wish ni ne wanyalo ng'eyo the individuals behind the scenes. Kaber to jochung owinjo bed jokanyo modak kono mong'eyo chal mar gwenge jo Nairobi omany kombe Nairobi. En mana ni yo mane Ong'ondo thogodo emane lit ahinya ne familia mare. Aya owacho ni gipacha gipacha ber ka jo Kasipul otimo yiero margi mondo mi oywego dupi wang'. Aya thuolo odong' mana matin to wadhi yiero maduong' ponono ni ok odeliver to jo Kasipul oyier ng'ama chielo. Wacho ni agolo mana pacha kaka ja Kenya ano ka ja Kasipul kikubaye gi kite aloto akano moja inako odong' matin tibai kata gi kidi Malawi to awas nikech iwacho kanyo ng'ato nigi right mar chung'
chaki duoge wacho ni jo Nairobi kik chung. Mano kama gintiere. Aya, ote mogi kama somo gato bang'a duoge studio. Cleophas Oloch wan kaka jo Kasipul wayudo wichkuot mathoth nikech weche siasa. Ne waparo ni ang'enge rumo kod mijumbe mane Nyasaye okawo. To kara ekolich. IBC ni bikoro onge koke. Deponi mane chal mar wach bende korka kori daktari. IBC ni onge koke. To bende ratiro mag jok moko chung. Ang'eni githoth ahinya kama gintiere siasa mar luor. Bende wanyalo nene. Kisera makata ka ng'ato oyombi to pod idhi kacha to pod imose. Biwoni mosruok ni wadhi nene tok tarik 27 dwe manyien, juma manyien kar kae. Mokwongo adwa chiwo pache wach ma IBC ni. Aparo jo Kenya obedru fair to IBC manyien ni. Awacho kamano nikech on Sunday Jumapil mokalo ne gi issue statement. No by elections mabiro kian gi program ng'wena tari program berioni e margi mokwongo to adwa mana dhi kod gima ne giwacho jo Kenya ni bro ensure no bedo free and fair nikech enie ranyisi mabiro miyo jo Kenya obed kod geno nuko chopo e yiero maduong' ma general election 2027 to everything will be all right. Koro nikech onge gima nyalo compare gi joma nyien, anyalo mana wacho no gidogosungu wacho the benefit of doubt. Gisenyiso wana gin prepared to gibro bedo ogibikao side mora. Omiyo anadwa wacho no walem nigi uru jo IBC manyien gi mondo wane kaka gibro timo yiero kuonde program mabiro program beriyo. Nikech ko wacho no gidhi timo marach to wan unfair. Wanyalo mana wacho ne gidwaro budget omigi giwacho ni gisetimo arrangements adwaro wacho no walem no arrangement margi no gibro miwa yiero makare gidlos kod all government agencies to support kata mondo konygi e yiero ni. To bang' mano jo Kenya bobiro na nafas na ne giwacho adier kuruan gi geno program beriyo 2027 general election ibode kare. Awach ma IBC mane gi manyalo wacho. Yes. Nikech mano kamoro mabende oganda mathoth ntiere kod to. Wantiere piny Kenya kae rateng' kantiere iri. Lemo ne IBC mana kaka ng'endi ento ja kanisa na Dr. MJ kendo jal muchungni kidieny mana Nairobi ka dala bende kanyo bende komako kanisa motegno. Lemo ne IBC kende gimoro koso IBC kama gikiero nego bed ni siemo gi korka koru chal ka gima jo Kasipul joma chung nitiere to ni to IBC bende dhi taye yo makare. En kaka gisebedo ka gilungo we buche koso ka gisebedo ka gitimo ikruok margi koso ka gigawe weche ma campaign ndio jochung ariyo mane Nairobi ka odiochieng' manyoro maka wono sa uchel ka warito ng'eto ni to chal nade kama gintiere. Lowo chien kacha ne nigi ni en public relations exercise. Kan gi ratiro ni nitie gima dhi timore. Buche go iluongo mondo chal ka gima nitie gima timore. Chutho kidhi midwaro tich ni in gi lony e yore mag yiero to dwani itim tijino e yo makare. Kanyo ema pogore gi daktari matin ni jogi ok wanyal wene gi thuolo mar miyo gi excuse mora mora. Nyaka giti nikech dhano manodwaro tijno ne thoth. To ka koro migi gichiw ranyisi ni giromore gi tijego. Wan awacho ni wan wasebedo gini kuom higni mang'eny. To chien kacha ne wabedo gi joint rally kaka okil owacho. Kendo mosuru uyogoru munyier mumadh kata chai kanyakla. To masane ne kute moko nitiere modonje gini. Tiko ni kudni achiel ema to ring'o
karwa kacha chal ka gima kutegi olo achiel ma mondo mi wabed gi jachung' makare manyalo kelo kwe. Dwaro ni gol jogi oko, ket gi thengi, to nikech IBC ok chal ka gima dhi timonwa gini, jopinye ma mondo koro tim gini, jopinye ma mondo odhi kacha giyier jalo kata da be ni kutegi ema gineno, to ok aluongo nying ng'ato, da be ni kutegi ema gineno ni ber mondo ota Kasipul, to gitim mano. En adier ni wajo Kasipul wan gi nyalo maduong' mar dongruok ma gima nyalo riwowa ema wadwaro mondo mi wadongre gi nyalo ma wan gocha. Sani Kasipul nyaka goldi nitie, ma ok apar ni nitie kamoro e Kenya kama nigi goldi malo Kasipul sani. To bendi luongo ni mumbo piny madhako, tende ni piny momeo. Ungi gold ma gold. Gold ma gold. Gold ma gold. Ing'iya gi wenge machalo ng'ama dwar no koro nwang' lo Kasipul kanyo. Dong maloya. Abokalo. To jaluo nogo ngero ni kiki anyang kapudi ne ipi. Jo madwa kura ma wachung' godo, jopiny mineno wakedo gogi, jopiny mibetogi, pok gidhi gi gombulu, to ubetogi, unegogi, ujarogi. Ni kiki anyang kapudi ne ipi. Dipo ka jogo lokore kodi magimiyo ng'ama chielo makelo kwe machalo rateng' kotiende ni. Pile wakone siasa ni ochalo dhera riemba. En komiyi opportunity, komiyi thuolo mar telo, tinyiedhe ting'iyo rangach, dipo ka wuon go biro mokawe. Emomiyo wakwayo ni ng'ata moyier, kata koro wadhi yiero ng'ata achiel sani man gi geno ni jo Kasipul dhi timo gima kare, gidhi ng'iyo ni e higa achiel gi nus modong'ne wakele jalo marateng' kotiende manyalo riwo wiye mondo riw jo Kasipul 2027. Jogi pachgi okwe, gibiro ka pachgi okwe, chunygi mar mirima cha osekwe, koro gidhi gichak gidwar kendo. To sani dwaro ng'ama nigi experience, ng'ama nigi lony mar dongo piny. Ane manose yiera kamora mora e Kasipul kanyo, omiyo lony no an go. Dongruok bende an gi rekod malach ahinya. Sani kaka nya wacho ni pesa mabiro tipoge bo kipenji, iniriedo to mi tidok kumidhie. Iwacho ni itiek mari, kitieko kanyo tiwuok kisudo kode yo machal nade. Gimi yudo kanyo ka iting'e kisudo kode. Achiel kachiel ka dhira Lilian Akech. Lilian Akech ka intiere kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono iwacho ni gik mathoth bedo kae katimore. Ahinya telo mane ma opogo penjo no pogore kod manifesto mari gima pono ne dhi timo ne jogo ma ntiere Ugunja. Tipani jo Ugunja dwaro ang'o? Ahinya sani kama wantiere kar kae. Ka ntiere nok mar telo makare, pogo bedo kod jaod bura maru kuom kinde malach ahinya ne wale mondo bed jatend migawo mochung' weche mag teko pacho kae. Bende paro ni fuok ma kama e kinde ni ang'o mineno kar ka ma ponono oganda mamoko nego bed ni tiyo gi thuolo ni mano mar manyo jatelo manyalo donjo e bugono kata fuok molosno. Okay, anya wacho ni an mokwongo ka nachako campaign, gima kwongo na manachako nadhi gweng' ka gweng', door to door campaign. To nawinjo gima jopiny dwaro, taketo gi e baraza, tapenjo gi gima gidwaro ahinya Ugunja ka. Nikech wang'eyo ni kata ka donjo to odhi bedo mana ndalo matin, higa moro achiel kamae to wachako wadok e yiero kendo mar 2027. Koro gima ne jopiny wacho ahinya mokwongo kaka nawacho no en wach bursaries. Nikech bursaries no ok migi e yo moriere,
imiyo ji ng'eruok. Mar ariyo en wach mar gineni, wach mar fertilizer to gi kodhi. Jogunja gin joma gitimo farming to gitegno e wach mar pur. Koro kamiyogi fertilizer to gi kodhi, to mana ang'e ni agero jogunja nikech ng'ama oyieng' ok nyal chendo, ng'ama oyieng' to yudo kata education moro kaka wachi e yore mar school mar bursary no, to mano dhi konyogi e yo makare. Mar adek, kaka wang'eyo Ugunja kae kuonde moko nitie kuonde ma pi onge, ma jo Ugunja nitie kuonde moko ma ji tiyo mana gi pi koth, girito ni ka koth ochwe koro ka ginyalo chike. Koro kadonjo kae tabro lobi mondo ang'i ane ni gweng' ka gweng' oyudo boreholes ma ginyalo yudo go pi maler ma ginyalo modho. To moro kendo machando ji ahinya e gweng' kae en wach mar tije. Ineno ka koro josiasa tiyo gi vijende marach. When I say vijende, gin youths, oriwo joma nyiri to gi joma chuo, the youths. Koro yudo ni lack of jobs, yudhe onge tich malong'o, ma most of them ndiko tieko schools, to tich ma ginyalo timo en mana tij goyo peng. Koro mano one of the things mabro loso program, abro medo technical schools nikech Ugunja wan mana gi technical school achiel miluongo ni Bosi. Koro kadonjo kata abro medo technical schools mondo giyude skills moko mopogre, to gi jopuonje be bro yudo tije kae yaw more technical schools. Youth bende wanyalo empower gi mondo gitime e yore mar ginene online. Tinde online anyalo to ni very much aligned with online digital, very well conversant gi wach mar digital. Koro kanyo be wanyalo manyo nige yore kaka ginyalo gerre e wach mar online businesses ma ginyalo timo. Tik mogik ahinya abro ng'iyo yore maseng'iyo ma non chendo kae, wach mar women empowerment, joma mon. Abro ng'iyo na anyalo gero gi nade mondo ging'e kaka ginyalo timo biashara moko mang'eny makonyo gi apart from table banking. Erokamano, moko go tabro tieko ka omiya time mathuolo. Lilian, kapok aweyi nikech adong dakika adek ka, tada miyi dakika adek mondo mi idwoki kae takaw yueyo nikech ichako kodwa molewo matin. To penjo mada penjo en kama, iloso kod jo Ugunja, wachomo by election, penjo aduogo ka mondo apenj welo bende manogo e studio ka achiel kachiel. En penjo monego wachak godo, to koro waketi ka. Bende ing'eyo ting' mar jaod bura? Kanye ting' mar jaod bura adek manwa wacho mag representation, legislation kod oversight. Mane mami teko mara wuok oko kendo timo singo ma samoro ing'e ni onge mandate mari miwacho ni pogo fertilizer, pogo manyiwa, loso ndara kama gintiere kuonde mopogore kama. Bende paro ni samoro jotelo mamanyo kombegi mamiyo jopiny pressure, kato jopiny kao pressure no duoko ne ikata niero ndara ni poko bedo lammed, kake wache, I will lam this road. Abo keto lame ndara ni. To ndara ni samoro gima beri ka oken mandate mari mar lose, kata manyiwa ni chiwe oken mandate mari, inise chiwo singo, kaito bang'e tiyo kod weche mag bazari kaka campaign. Tigi maberi ma en pesa japiny ma japiny onego bed ni yudo. Ikinde ka kinde, nikech MJ buko nwaka nembe mar basari, obo chiwe. Rateng, kutiende ka be nebo wachen kasipul, bo yudo basari. Ngomi tiyo kodgi e yoregi ma campaign ka ikinde ka kinde kama gintiere e ting' kata tich monego gitim kaka jaod bura. Anyawacho ni kaka jaod bura mago gik madhi lobby e parliament mondo gimoro ka fertilizer abro lobby e parliament mondo oginene national government come in mondo okonya kaka nyalo yudo yore mar fertilizer no. To mar ariyo be wach mar sanitary towels mar joma nyiri, mano be adhi lobby e parliament mondo ane kaka national government nyalo miyo wach mar sanitary towels ni obede gima koro ok nyiew nikech galchal chandra ahinya ndalo schools. Nyaka sani wach mandara no benen mana national Lilian, government madhi lobby
Yes. Lilian nyaka sani onge chik mora ma oselosi kod jod bura ma mine mosechopo e od bura manyalo miyo ma ochop kare kose en legislation e okang' mane mida kawe mar mondo mi onene adier gigi ochopo ne nyithindo manyiri to nyithindo machuo gin kanye nikech lemo midhi ok en lemo mar woman representative lemo midhi en mar jaod bura ma Ugunja to ka en jaod bura ma Ugunja ka en gi jok machuo kod nyithindo manyiri boy child ne kanye twak gi duto an poka winjo gi wabed advocate gi kare sani ka poka ka uyweyo e duokna mano ka to odhi break. Okay. Aya, boy child donge koro ka wacho ni girl child to mano wach mar sanitary. Ka wacho boy child to wach mano en mar lobby mondo giyude skills to gi tije mamoko ma gionge gago nikech Ugunja kaka neno ni Ugunja so far anya wacho ni youths fall for ginene tije mar pikipiki nikech tije aneno ka onge e gweng' koni ma ginyalo timo. Koro lobby for ginene jobs ma ginyalo timo to girl chat ang'iyo wach mar sanitary kaka nyalo bedo ni iketene nono ma ginyiew. Erokamano Lilian, ang'eni penjo go athoth ahinya aduog podi awang'eni gi matindo tindo e tielo mar adek kendo mogik e chenro ni mara Mbaka Oromo akawiye masana duogo kae kod wenda adek pod wantiere karka kik idhi mabor. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Okabika opari kaka jaoda kae. Ana ero mana niti kende. To nikech koro sani adiera ni kae, ana biro wacho ni ji te adiera mara gi niti. Kaka en wuotho ka chikingi kae. We wane ni sinema mane machielo ma enolosonwa. Ana neno ka tukegi koro sechako mora. En kotemo dok Balnara sani, to bende wach ne jogweng' te gimora mora mara jivo timo. An gadier, ni jogweng' te biro kwedowa. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda iluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize Kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo Kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
nyakora moge jwang' mano kama wantiere kachiel ng'amo yawo mano lore ok wawinje kama entiere kachiel ang'wel thuolo mano mar range nyakora moge jwang' kama wantie karka machiegni chenro ni mar mbako romo wadhi nyime kode achiel kachiel mana penjo mapenjo karka an ka kod Dr. MJ Okumu kachiel koda ka Rateng Kotiende kod Lilian Akech penjo mapenjo Lilian kapok adhi yweyo aduogo kuomi Dr. MJ Okumu uni kaka jok malaro kombe pono no over promise uchiwo singo mung'e maber ni mato inga ma ok en kama ntiere mar wuondo jopiny kato bang' koseyiero ung'e kare gino opogore ground ka opogore gi mana nasingo mato mae onge dipo ni odokore siasa mar miriambo kisera cha mal mbola ni betinde okike nyaka gi miriambo kama gintiere kar kae osiepa moro nowacho na gimoro achiel ni jaod bura kosekoni kata ni adhi loso ndarani teko mane mentie godo mar loso ndarani en lobbying modhi time okang' machal nade e kindgi ka kata mar sirkal mar kaunti bende mano nyalo bedo ni achiel kuom jogo makia kata ting' margi kaka jod bura ichung' kama chal nade sera mar adier kisera mar adier koso okike gi miriambo iye kae mar yudo ombulu an to jodala ma ogunyo ng'eyo cheche duto masebedo ka chung' nadwaro kom gi ng'eyo seche moko awinjo ka ji kuodha in pok no kom MJ nikech wacho ga adier to mano klich na nya mano be adier magi wacho no be adier mano be adier yes nikech awacho ni adwa miyo jo Ogunja telo motegno ndalo program one mabiro ni for 24 months from November donge gik ang'wen ma wacho ka manego bunge timo ka ema nyaka tim jo Ogunja adwa timo gi maberie mohingo ng'ama ne ni kuro donge adwa biro jachung' mar rajno dweche adek nyaka los go jo Ogunja every month 3 times a ward mondo isi no adwa the parliament ere kaka odwaro mondo contribute your own affairs koro gujingo no I'll go to parliament and deal with the matter aditiyo ni kaja donge loso chike an nyasaye okonya okan mana wakili ma practice ta puonjo kata lobby puonjo Catholic University Law School koro kiloso chik parliament ok jogo jo bed maber ko ng'en gitero ng'ama motegno madhi loso gi chike budget anyiso jo Ogunja kineno board mar budget wachi mag budget gi PhD mara masomo Dar es Salaam and on towards public participation to ere kaka japiny nyalo chiwo pache e gik machande to mara kabisa e wach ma loso budget masomo Siaya kod Kisumu jo Ogunja onwang'o nafas ma tero wodgi ma an MJ Okumu mondo alos negi chike maber to maduong' kabisa oversight gik miwacho mabunge nego timgi tich matumre national government kod ma county assessing no jo Ogunja na ng'eyo gima katibo chiwo chandro mari luonde fourth schedule gima national government onego tim to kod gima county government onego tim an koseyiera mokwongo kaka ja Ogunja abro chiwora nabro konyra kod county assembly members ma Ogunja mondo waket the county government ma Siaya e nyong'o unyiso ni nto county ma Siaya onego utum services machalo kama ne jo Ogunja kora bo wacho what about Ogunja ang'eyo gima ne ogitim Ken agriculture is devolved dweche ndalo 40 no February anyiso county government what about Ogunja to waloso kodgi mondo ginwang services jowemo services monego tum kod county government to madunga ahinya an kaka member of parliament oyiena bende tiyo kod my networks kopogore gi monego atim parliament kata kaka ja county ma Siaya go mbaka kakito gi nyong'o oyiena anyalo loso kod my networks friends no ntiere e Ogunja to networks maga rago kalo kum MJ Okumu Foundation mana chako 21 years ago jogo nyalo benefit adwa mi example matongere again I am the first politician ma Ugenya
mochako a bursary fund mo involve jopiny miluongo ni Ugunja Bursary Fund mosepuonjo 98 children from 1 to form 4 mokalo both the national schools, both the school mulungi from 1 to form 4. Mano is life. Mumako ye namna wach kamanda wacho nkech jopiny nyaka parnegi. Nachako gini kapod CDF onge. Jogu nyong'eyo telo motegno. Abro migi telo motegno. Ero kamana inya. Mana penjo makamano bende abane rating kutinde kamontiere karkae. Siasa mar miriambo, siasa mar chiwo manifesto ma ok ni kare mana mar manyo ni kaka jopiny nyalo donjo karka achiel kachiel. Orange yo machal nade sani wantiere karka ponono iwacho ni jatelo moyier en representation mar jok mage, jok moyiere. Jomoko wakawo tero od bura mok nyal loso, mok nyal wuoyo. Otimo representation nade, legislation otime nade, to oversight choda time nade ka wuoyo ni bende ok onyal. Kata gik mamoko bende mapuntiere karka. Wuoyo marali opogore gi mewacho e bunge kama gintie iduogi penyi ni ati jatelo moyiero chal ka un jok mogo kura. Kuyiero mariek ranyisi no ujo mariek. Kuyiero ma ok losi nikech onge weche mawachi e dhoge manya tiyo gi dhok moro machielo mopogore mok nyayien tiyo gi yamo kae ng'ama opposite marieko kama entiere kar kanyo kama na jotelo mantie mano be gima wacho ni jopiny chal jopiny yiero mana jok machal kodgi. En adier kuom weche mwasewacho ka mathoth ni kier kata ng'ikruok bede e yiero nikech thoth jowa kech oromo, telo marach omiyo kech ni e piny. Koro samoro wanyalo paro kaka wajogo kura, wanyalo paro gi bundewa ma ok wadi kor ji mwang'ene to ng'ani ong'ama chal nade to dhi tiyonwa e yo makare. Temo miyo ka wuotho kata e kor piny takone wanonuru joge ng'e ni kwargi ne ng'ama chal nade, min gi ne ng'ama chal nade, to wuoro monyuole ne ng'ama chal nade. Kae to wang'ego kit ng'ato. Ati penjo mangima ni miriambo ng'enye gini. Nitie nyaka joma koni en misara no kodichgo. Iwache kampen madhi nyime kasepol. Ni an misara na adhi poge e grube, edunde manitiere ma dwe ka dwe mobiro no. Ta adhi miyo ward machalo kama kendo mine dhi poge man gima dwaro kuro onge. Kora penjora, pinda penjo jopiny ni ere jalo mohero mawuok to madonjo ne to kodwar. Iwinjo? Ni when the deal is too good, think twice. Mano gima nyaka jo wang'e. Chutho cap 414A ma en national CDF fund ne act mokelo CDF fund ne ene achiel kuom gigo manie e rita kata buo mbunge moyier. To loso chik manyalo loko kit ngima dhano e tich maduong' ahinya. Ni what is it? En ang'o midhi time od bura kama orieno ijaote madhi loko kit ngima yau. Chon kabisa kane Jaramogi koro tam chung bondo no kelo ng'ato no Ochieng' Ugo no chungi Odongo Mamo Kaliecho mamo ne kor Kanu koro no kelo Ugo ma ni dendo no Ugo ling berne en kaka no dhi od bura mochamo mo manyaka koro chak kokeli yiero ne ok wuoyo kada dichiel. Nitie joma gin ling ema ber negi waseneno kuom wabunge wagi regi miwacho ni CDF en 2.5% ariyo kuom nukta bich e pesa mar national government. Modong bende nitie bathe moro adundo madhi e county. Modong e serikal madiere. Odong gi Ruto gi Lange. Emomiyo idwa ni yier ng'at machalo Ratengo Tiende mondo non okuongo non ni te en chandruok mane ma jopiny nigo. En wach barabara, en wach stima, en ang'o gere. Infrastructure en achiel kuom gigo
ma mbunge onego beni wuoye. Weche mag somo mbunge onego beni wuoye. Nitie infrastructure ma bende dhi county ma county ng'iyo wachne. But kuonde ma wantiere gi an kaka ratengo tiende ang'iso jothurwa ni kuom CDF mipoge yo ma ok owinjore kata yo ma okare nikech thoth jowa monego yude to ok yude. Adwaro ni pesa ni gole lwet mbunge bazari ni, gole lwet women rep, gole lwet governor gi lwet ker, duoke treasury kae to chom skunde direct. Capitation bedie mondo me school fee bed nono ma ka nyathi odonjo e school kata onge go kata en go to bed no somo nono a nursery nyaka university. Ma dhi luwore gi chik ma ka jo od bura wetega winjo ka jaduong' okil okumu osiko ka gimoro ile to kone mheshimiwa Makasipol tiende no osegwedha chuth ni ane jachung' makacha ma bende ebo oseneno ni dhi tiyo kacha. Oyo dong waduoko ne ruoth erokamano kuom machalo kamano. Adana ka thuolo mar tieko. Ana tieko gi ka kadhi do thuolo mar duogo kendo mar mondo mi wach mogik. Adongi dakika ng'eny adamie Lilian Akech mar mondo mi omiyo wach mare mogik bende kae kato bang'e bo dakika achiel angaduogo ka mar mondo mi watieko du bende achiel kachiel kaka wantiere kar kae. Lilian machiegni nyaka wantiere kar kae. Odiochieng' okayo machiegni. Ang'e meda gi wach mare mogik. Juma manyien chieng' tich ang'wen. Wuotho osebedo marabora korka kori. Kochopo chieng'no to nyalo wacho ni haleluya. Nyasaye isemiyo jatich ni ochopo kama chalo kamae. Dwaro ni mondo timre. To nochal nade chieng'no ka koro chopo. Gigeno ma intiere godo kaka nyo sechopo. Gigeno ma bende intiere godo ne IBC. Ma poka winjo duondi kotenore kod wach mar IBC. Ugonja kanyo ni gigeno kode. Koso chal nade. Miwa gi wach mari mogik. Erokamano Cleophas. Mokwongo adwa wach IBC. An gikwayona akwani IBC mondo otime yiero maber nikech mae ginene ratil modwa pimogo kaka gibiro timo yiero maduong' mar 2027. Koro ka gitimo mae marach to kata moro maduong' bende biro bedo mar. Koro wadwa ng'iyo ni mondo gimiwa free and fair ginene process maonge ywak moro ma ni ji biro ywak nitie kaka rigingo bende ama nitie kaka process moko ne nitie kuonde moko ma ji ok ogoye kura. So mar ariyo akwayo kwe duto ni ji duto ma Ugunja. Iwacho ni elections come and go. Ok thoe. Wadwa ni mondo ka ji timo yiero kata ka campaigns ang'eno do ndalo moko 3, 4, 5 kamae mondo watieka strong kaka nwachake ni kiko bede gi dhaw moro kiko bede gi gwero moro ji beda ma gikwe nyaka tarik 27 chieng' go kura mondo watiek maber. To gi kwayo na kaka ani the first woman in Ugunja constituency. Nyako mokwongo ever chung' in Ugunja constituency. Poko aneno mama moro kata nyako moro mose chung' Ugunja. And I'm the first one in Ugunja since wachak timo wach mar yiero e Kenya ka. Koro kaka ang'eyo gani joma miyo ong'e toko. Kaka ng'ama miyo an ang'eyo ni kan gi nyithindo moko 3. An gi Sigbindi ward, an gi Ugunja ward, an gi Sigomre ward. To an gi nyithindo gi adwa tedo nigi to chiemo ni tin. To koro kochopo sa toko tadwa toko ni chiemo ni marom kaka ng'ama miyo. Ng'ama miyo mong'e toko maki imiye ipogo chiemo ni timiyo ng'ama dichuo tinyise ni arapog chiemo ni. Ng'ama dichuo mokwongo biro chamo chiemo ni to yieng' mondi to wiye wil ni en gi nyithindo moko manodhi tugo oko kata nodhi timo tich moro oko. Koro kaka ng'ama miyo akwayo jo Ugunja duto ni mondo chung' koda tarik 27 mondo giter ng'ama mama mondo gikele pogruok Ugunja ka. Wan gi joma miyo motelo kuonde moko to waneno tich ma gitimo matek. Wang' ni jo Ugunja oloke telo mar ng'ama miyo. To gikwayo na akwayo ni mondo chung' mondo akel dongruok ma jo Ugunja oseywak ni molo gi malit na sane wach basari ni kaka joma mon biro na gi school fees balances ni mondo akony gi chulo school fees. To lit na inya ni basari to nitie lakini basari to nitie kaka ni miyo ga ji ng'ero. Mang'ama ne miyo ji ng'ero ne makendo dwa chung'
ni mondo oginene akwayo jo Ugunja ni mondo chung tarik 27 mondo wogoko mondo gona kura. Erokamano ahinya Lilian, timo erokamano kuom joma mine ma bende ochung' mochopo e debe. Kacha nitie jok mosenyiso dwaro margi kod mamoko kendo puochgi pak kuom kawo okang' machalo kamano. Wantiere karka wach mogik kod achiel kende to wawuok karka achako daktari. Erokamano ahinya ne Ramogi TV. Kawacho mogik mokwongo anyiso jo Ugunja ni ung'eyo kita okan wendo kodu. Akwayo mondo umiya nafas tarik 27 mondo akelnu telo motegno. Mokwongo ndalo 60 aboloso Ugunja MJ Ugunja Council ma 50% bobedo ma jo youth. Un mubro neno tije ma Ugunja duto monega tim monega lang national kod county government u approve. Mar ariyo, Ugunja kaka ja Ugunja ang'eyo ni jo Ugunja ok dwar member of parliament. Jo Ugunja dwaro member of parliament ma very effective. That mogik. Adwa yie na uru mondo awach gima ne Mother Teresa wacho ni anyalo timo gik moko te kenda to nitie moko mok anyal timo. Mar ariyo, inyalo timo gik moko kendi to nitie moko mok nyal timo. To ka wariwore to wanyalo timo great things. Jo Ugunja akwayo unu miya nafas ni mondo in kod an wariwore mondo wakel telo motegno Ugunja tarik 7 November abed the second member of parliament. Nyasaye useyie nyasaye mondo gwedhi. Erokamano ahinya Dr. MJ Okumu, wach mogik kawuok kuom Rateng Kotiende Kasipul. Motelo mogik adwoko erokamano jaduong' Oluoch kuom miya thuolo mar bedo Ramogi. Nitie gima osebedo ka chando jo Kasipul kana anwang'o otiko mar ODM higa mar 2013. To ne odhi obwodhore lweta kane osiepna Oyugi Magwanga bende oluoro gi rieko machielo modhi onwang'o otiko ni motiyo higni 5. Nayalo kode e kot to nadhi e kot modeko ma kot owacho ni ballot paper already tayari iloso Dubai momiyo Rateng no negi ti to ODM usi momiyo koro kidhi tiyo we Magwanga oti. Ne ok achadho ng'ato gi beti, ne ok akawo e mirima. Nang'eyo ni Kasipul duong' malo Rateng Kotiende. Asetimo sinani e telo masani kendo aparo ne jo Kasipul ni ruruath emeone. Ruruath emeone aromo gi gini mada Kasipul opar e yo makare ni kuom mago duto masetimo ane manyalo riwo wiye gi riwa lwedo e higa achiel gi nus mwadhigone. Erokamano. Agone erokamano ahinya bende kuom thuolo mar chopo Ramogi TV kae okinyi ma kawuono. Rateng Kotiende kaachiel koda ka Dr. MJ Okumu wakili kendo jal malaro kom ma Ugunja. Rateng Kotiende laro kom mano ma Kasipul mayiero madundo dhi tim juma manyien chieng' tich ang'wen. Kaeto bang'e antie kanyo kod Lilian Akech mabende otudore kod achiel kachiel ka Siaya laro kom no mano ma Ugunja. Nyasaye mondo ritu duto kama untiere ka uyudo komno kata kok uyude iduog pod e Ramogi TV kar kanya kwa kono oganda ne chal mar piny Kenya chal nare. Nyasaye mondo mi oritu kachiel koda ka jogo mabende ugeno mar telo negi mabende osebedo kotelo negi utelo nego e okenge mopogore opogore e kuonde chung' bura ma Ugunja kod mano ma Kasipul medo thuolo mar bedo kod studio okinyi ma kawuono. Nantiere ka kod nyawadwa Sharon Ong'ao mano nyaka njira anyinga Cleophas Oluoch e gisumo kanyo kwar mukeo nyaka chisango orito masani kiny ne waradi kiny gokinyi wagoyo mbaka dongruok makaluo wendo makiny ne wabed godo ka siasa kod dongruok makaluo kiny ne wabed kod jatend migawo mochung' ne weche mag omenda pacho kae John Badi orito masani.